Iwacho kanyo makare ahinya. Wach machielo mabende Wilberforce openjo kanyo kaduogo korka koru achak kodi Joseph Owino. Wacho kanyo ni wanyalo wacho ni jatend piny William Ruto osechako campaign kosepo nono mano paro mana mar janeno maneno odiochieng' ma kawuono ka bende wacho ni Ruto podi nitiere campaign. Idane duok mano bende? Duok wa mondi kapok abiro Joseph. President Ruto noyiere gi jopiny to chiko yiene mondo tim siasa mar riwo jopiny. Ne wantiere Kenya kaka Kibaki en ker, ne wantiere Oburu en ker, jogi nok engage gi jopiny. Omiyo ji ne Kenya ochako pogre tienge gi tienge. Ker mar piny en e simbo mar national unity. To koyiere gi jopiny, nyaka idog gi jopiny, nyisgi ni erokamano, kata ne miya kura mang'eny, kata ne miya kura matin. En gima kawaida ni ker mar piny nyaka engage gi jopiny. To yo manyalo engage gi jopiny en ni oloso kodgi direct. Mano chiko yiene to onge wach moro mar campaign. After all en jasiasa. Jasiasa nyaka los gi jopiny. To gima Ruto timo en ni oduogo demystify wach matelo mane Oburu gi Kibaki oketo mabor. Mane koro gineno ka jomoko man mamalo to jopiny ni piny. Omiyo gima ker Ruto timo en gima very good, gima komende. Oduogo pressure mar pogruok mar Kenya piny, omiyo oriwo jopiny, omiyo ne en gima nyaka odhi mbele. Agone erokamano mondo oduoge style mar ok nofuye ndege pile pile. En ng'ama biro jopiny kuma japiny nitiere. To wachno mar tuta bende wachno aneno kanyo ka openj kacha ka bende nyaka sani podi omedo mana chiwo singo. Wacho ni wabiro timo ma tuta fanya hii. To nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto mana kaka isewacho ni en jasiasa onego bed noriwo jo Kenya duto kanyakla kata obedo ni en jatend piny gi sani. Gweng' mano gochone, gweng' mok nogochone, nyaka oriw jo Kenya duto kanyakla. Obiro tieko wacho ni obiro tieko chiwo singo karang'o mar mondo mi koro wach ni wasetimo ma owere kod tuta owach ni tusha. Wamiye thuolo maromo nade Oburu? Ker Ruto eka chako implement budget mare mokwongo. Budget mane otiyogo ne en budget mane olos gi serikand Uhuru Kenyatta, ker moritaya. Kiwinjo speech mar Ruto kiluwe maber kata kin machiegni kode, ochiwo ga timelines. Gik mane ochiwo kata Bungoma gi gine nomiyogi 90 days. 90 days. Ta nyisi ni gik moko mayot ma budget gi piny gigo mang'eny gi nosetimogi. Ing'en gima ne press Kenya ahinya ne en wach chiemo, be chiemo manen malo. Ting'eyo ni jaker Ruto focus on production. Production ni nosechako initiation mo okelo mbolea piny, mogolo from 3,500 manosekele piny, sani koro tere 2,500. Onge gima loyo ka ng'ato kelo wach chiemo piny, ke chiemo e basic. Kise chiemo maber minwang'o teko ginya tiyo gik moko mang'eny, kinya donje miradi mang'eny mekiro piny. Omiyo 90 days mochiwo ni is not a long time. To ng'e ni budget implementation ben gima digi plan. Ok en nya wacho ni okal budget to kori igine ne pesa gine tie departments mek serikal, they must organize themselves, they must bring plan and implementation. Omiyo gik matimre gi miwa wania timo neno gigi te kobedo actualized. Omiyo Ruto e ker mokwongo mar wacho to timo, owacho to timo. Erokamano. Kiwacho ni miwa waniero higa achiel osekalo, porono koro mede higa achiel machielo. Kata kamano, mak mana parono gi kanyo. Joseph korka kori. Mak mana parono gi kanyo Moses Oburu. Joseph